Anyuola moro e gweng' ma Ujamaa e Likoni, Mombasa koro ywak ne piny owacho mondo mi ojolgi ewi wach duogo e pacho ka nyargi manodhi manyo kibarua e piny Saudi Arabia ma sani gikoni tuore malich mokalo. Gikoni gisetemo yore duto mag duogo e pacho ka, to kata kamano lek margi pok ochopo wang'e, nimar agent mane otere kuno bende koro sani ojwang'e kendo ok los kode. Jojaoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Gweng' ma Ujamaa e od bura ma Likoni, Mombasa. Kae ne ayudo ka anyuola Miriam Makinyi masani okwame piny Saudi Arabia kani kod lit ka gima chandogi en kaka ginyalo duogo pacho nyargi no mane odhi manyo kibarua. Ne en mor mar wuongi kaachiel kod dagi kane giwinjo ni oyudo kibarua e piny Saudi Arabia, ka geno margi en ni ne odhi gologi e dhier ma gintiere sani. Ne en ng'at mane kod hamo koparo ni nyalo chupo Arabuni oyudo tich maber, obiro konyago nyithinde, hata an bo nyalo konyago. Akaja akaniambia, nyanya, mimi napata kazi lakini ni za kusafiri. Namuuliza kusafiri wapi? Ananiambia nenda Arabuni. Nyako kone no kamana ge chandu okukoro chunyo wacha ni wadhi atemango. Ate monda meko baba wabede be proud father. Kata kamano, morgi ne uduogo lokore kuyo mana bang' jumbe ariyo kane tuo gore kuome maticho tame piny Saudi Arabia kuma ne oyude tij ot. Bende en gi tuo mokwongo kano te hospital Coast General mane no yudi prison e pinye ye ka makuro ne ko pinye ni ko rame kendo ko pinye rame ko sa ungu ko yenu mati ungu ko hera mati yeye wauma watu maili hivyo kazi wauma yeye watu wa kazi ipakasema mimi kazi sitaki tena, nakampeleka nyumbani. Kila mtajiri atanipeleka sawa, kila mtajiri hakunipeleka, ng'ombe ni serikali nipeleke nyumbani. Wuon mare koni nyareno ne ochako ywak kaluwore gi rem kendo oro pichni mage e yor mbui gino mane omedo ludo iye kaachiel kod chuore. An gima dawach onge omeda presa bang'eny makata neno yuka okadwa nane kako sandore okadwa nane kata duonde ukoro kadwa mondo obit kod ka na wuoyo mang'eny kode notamo kata wuoyo makoro omeda kata kendo kuyo omeda kata tuo mutuma ango ne pod ne lugo ne TB ba ango. Kwa mimi niangalie nikimbilie kazi, niangalie watoto, nikimbilie vipi niangalie mama, mimi naangalia paka baba. Wachore ni tajiri mare to oramo ni okobiwe thuolo nyaka otiek higni ariyo mane giwinjore gi agent, makao kamano to familia ne oduokne pesa gi mane gichulo agent kaachiel kod mane ochung'ne chenro mag wuodhe mondo mi omany jago machielo. Chuore mane odong' gi nyithindo ariyo koro ywak ni en masani okawo ting' nyaka mar orone pesa mar yath kata obedo ni en e tich. Mimi ndo tumepia pesa za dawa kiuko. Ani ile hawezi kazi ngumu ila kusimama haiwezi. Kichomtia ubovu zaidi ni kupigwa na kushinda na njaa na nyumba 3 kufanya. Yeye alijua anakwenda nyumba moja, lakini mtajiri alimfanyisha nyumba 3, ikabidi aingie ubovu wa ugonjwa, ashinde kazi. Julius Ogogo makedo ne ratich oganda kata kamano seyo agents matero ji e pinje maoko kuom rem luwo chike manitiere, kolero ni chal mare ne okonego bed ni oyudo oboke mar laktar mayiene dhi kuno. Gin agents bagin gi dich mana kodo munyonge mitbilie kaga se yudo mitbilie to gidhi e cyber gidhi loso karatasi. Naomba serikali iweze kutoa ajira kwa vijana tarawa pumzike ile mambo ya kuteseka. Tunatoka nchi yetu, watoto wanatoka nchi yetu ya Kenya wanaenda Arabuni kutafuta riziki. Luoro margi ene nyargi no kidek medo hinyore kadiponi ok bika okang' mapiyo mar rese. Serikali nisaidia andete. Basi kuna kazi mtoweni aje nyumbani, hakuna kazi mtoweni aje nyumbani. Basi Anyuola marka kine nani? Anyuola margi ni chupokoro kumanya kwa ni kaka Sandrene. Okauna pia chiel uteri idagi moro to mi jirani to ne mama gi pod ngima kora kwao orewe anyuola ne kumora achiel kuom nying Nyasaye. Midhiero mag jogo mosebedo ka sandore e piny Saudi Arabia medore pile ka pile, ka koro kwayo mar familia ni en ni piny owacho odonjre wachni mar neno ni nyathigi nikoni sandore kocha oduogi e pacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.